marwa giwachang'o kotenore kod obila gi Magina. Erokamano ochiwo maber migano ka chieng' rieny makare kendo chenro makoni kod koni kodhi nyime. Okinyi ma kawuono wantie kod Mokumo Oganda kaunti Migori ng'e pachgi ni to gin gi parang'o ka otenore kod wach kaka obila onego ti kod Magina to ahinya kindeno mar ng'anyo. Wang'e ni kaunti ma Migori kinde mokalo bende nosewito ngimagi kata mano hiny kod obila e kinde mag ng'anyo ka bende ma osebedo ka kelo penjo mopogore opogore ne to obila tiyo kod teko maromo nade to wach manogolne mondo koro go tie jo ng'anyo kod lisasi be en gino makare to ang'o minyalo tim mondo koro kata tudruok obed makare kinde obila kaachiel kod jopiny to ahinya e kindego mag ng'anyo. Adwa ni mondo koro akaw pach Mokumo Oganda mar ng'eya adwa ni chung' kaka iyedha kichakona gi nyingi nchunjo wach mosebed ka pilore koni gi koni jatend piny Kenya nowuoyo kaka onego bed ni obila samoro tiyo kod jo ng'anyo. Kuom ranyisi winjo wach moro ni go tiendgi mondo gidhi e osiptal ka gidhi e kot. Un achiel kuom jo bende osebedo okang' manyime ahinya e kuondego mag ng'anyo. Tudruok maru sende seche mag ng'anyo obila osetiyo kodu machalo nade to paro moro ni mondo koro obila nyalo go tie jang'anyo to kik nege cha inene nade kaka japiny? Erokamano gi nyinga Peter Wuoro Tiende ang'era ni aboy jesimu wajawuoyi lo bunge la wananchi ma Migori. Gima dwa wacho kalure gi twak manyocha jatend piny ogolo mar samoro goyo jotiende jo ng'anyo gi lisasi ni. Adwa na wach ni en paro ma okober ahinya nikech ma jatend piny ma otelo ne ji duto. Kopo ni nitiere samoro jo maundu manyalo bede ei jo ng'anyo to apani jatend piny en ma en gi teko mar cheya bura maduong' mar arita kwe mar piny. Magi gin weche ma kopo ni en gi paro machalo koda magi kata kodwa notimre to onego ketie e kuku mar kama gipange weche mag arita mar piny to konego wuog achiel kachiel kubiro e mbele jopiny kowacho weche machalo koda magi nikech jomigoyo gi magi jogo ombulu. Koro ok en paro maber ahinya isipokuwa ni nitiere kaka samoro jo maundu bende bede ei jo ng'anyo ma yudo ka samoro wang'o police station gi weche machalo koda mago ketho arita kwe samoro go wandni mag jomoko to ok en gima onego wach adhara kamano nikech ka nitie paro machalo koda magi wan gi intelligence kata polise man gi maling'ling onego gichiw maling'ling ma giyudo go ka gigi pok otimore tigeng'o weche machalo koda magi mondo yud kik gik aina gi timre nikech apani mane tich maduong' ma gitimo to ka koro gik kuma samoro jatend migawo mar arita kwe nosewuoyo ker be chak wacho weche machalo koda mago to mano samoro koro en gik moko ma ok ketwa maber ahinya kaka wan piny mar Kenya kendo kaka jo Kenya e weche machalo koda mano. Ka we nyabedo ni japiny bende tiyo kod teko osino kuonde moko ka japiny bende go obila un kaka jo ng'anyo nyiso ni samoro be utiyo kod teko mathoth koso ang'o ma timore? Aparo ni an achiel kuom joma osedhi e ndara onge odiochieng' kata achiel ma samoro wan wasegoyre gi obila kech wan wadhi e ndara gi lwetwa lilo isipokuwa ni obila be yudo ka samoro kata kwa ng'anya gi kweto e dirwa kanye ma gidire iro malungo wang' to onge ga chieng' mwasewuok nwago gima kata migochwa ka yudo ka samoro nitie obila moko ma kata ka dhi tich to wang'anyo to yudo ka nitie jo ng'anyo moko manyalo temo rakruok kodgi wan mwatemo kweyogi mwamigi arita kwe ma gidhi kuonde ma gitiye ka gidong' giwewa ka samoro wachiwo ywakwa e gik momiyo wadhi e ndara. Koro wan ok wasebedo kwarakre go obila mak mano obila bende ywak manitie obila otemo ng'iyane ni kinde gi japiny chalo nade nikech iyudo ko obila odong' ma en sano chalo mana jawasik japiny. Koro tudruok moro ma e kind obila gi japiny cha bende odhi morumo jafwambo miyudo kata ka samoro report moro in go to kinyal dhi miyo obila maber nikech obila chalo jawasik japiny sani. Koro obila temane oket tudruok makare kinde gi japiny mondo wariwre kaka jo Kenya mondo gimoro amora obed makare. Ok ang'eyo ni in gi penjo moro modong'. Erokamano mana mapiyo piyo atieko di mondo amiye kaka ng'ama odak Migori seno kaka ng'anyo dhi nyime obila osetiyo nade gi bunde kata magine mintie kod be noko ostiyo kode yo makare to paro mose golne samoro obila onego ka ng'ato dhi kata monjo polisi onego go tiende in kaka japiny inene nade? Mokwongo gi nyinga iluonga ni Emmanuel Ochieng' Onuna aja kwa ward wach mane jatend piny ogolo ni obila koro onego tiya gi teko mathoth mar go japiny gi Magina ok en gimoro makare kendo waywak kendo chunywa waywak kabisa nikech jatend piny nyaka bed ni jok ma koro igo gi Magina gi te mano koro kete kama koro entiere no kendo wan kaka jopiny wakwa jatend piny
ikiko bede gi mirima mang'eny kuom golo dholuo aina no, nikech wan bende wawinjo lit e chunywa. Kokamano wakwayo jatend piny ni opara ne malong'o mana kaka embe en janyuol nosenyuol, opara ne malong'o ni to nyathine familine chalo nade ka dango gi magina. Koro wan kaka wan jopiny wawinjo malit kabisa e chunywa. Erokamano. Adwa ni king'iyo ka chako gi nyingi, tudruok man kind japiny kod obila, winjruok ma kind jopiny, bende nitie winjruok makare sani kapo ni ng'anyo nyatimore sani, ineno obila nade to obila neni nade? An kuom nyinga giluonga ni Winnie Atieno, nying mong'ere en Martha, bunge la wananchi, women leader mar bunge la wananchi Migori County. An kuom tudruok mar obila gi jopiny kosebedo maber ahinya, nikech jo obila osebedo ka go raia kata ne ji odhi adhiya ng'anyo mamuol, tiyudo ka ikawo tiaga siluto i jo ng'anyo. To sama ang' oseluto i jo ng'anyo, to koro en tuk paka go yieyo, en pondo to onge ringo. Japiny bedo dagi ni onge ringo, to polis bo dagi ni ok ng'any. Koro mane mang no kel koko mang no mikoro ji no chak gore koni gi koni. Kamano. Kawei, ere kaka wanyalo keto winjruok makare e kind japiny kod obila to ahinya kinde go mang'any mondo watim kaka japiny, ang'o monego tim? Kaka wanyalo keto winjruok makare kindwa gi obila gi, aneno no kosebedo maber ahinya, nikech kaka wanyalo keto winjruok makare sama ang' japiny osewuok dhi e ng'anyo, temang' ne yud ni polis bende osebayo gige gigo e jopiny, miyo japiny ang' ne igi no wang'. An awuoyo ka udwa kwa president mara ma otelo na, akono president mara ni kaka nitie wache cha komoro wa adiri ma Nyasaye ni nyalo wacho mondo gotie nyithindo gi lisasi. En gima lit ka nyithindo da wuotho kong'ol, kendo nyithindo da wuotho ka pudhe, ni wacho mondo go nyithindo lisasi. Okomoro wa adiri ma Nyasaye. Koro an akwaya president marwa mondo ibed ng'ama ber, dhi wuo gi jotendi adiri ma Nyasaye mondo ikon gi niya, ka ji ng'anyo, ji ong'anyo mana ng'anyo mamuol. Wan gi maundo mosebedo ka ntiere i wakasa ma ji ng'anyo, ma en sama ji ng'anyo to en ong'ie mana dhod wadgi mondo dhi menade odhi otur mage mondo dil godo, to bende ok ne gimako gi to gidhi chaji gi e kot kucho mondo gichak yalo wach kes. Omiyo wan wawuoyo kaka jopiny ni ng'anyo migo tie nyithindo lisasi to ok en ng'anyo, nikech ng'anyo bende ei katiba ma en gima chik mantiere. We mondo ji ng'anyo mamuol, polis bende onego bed ni luwo mana bang' jo ng'anyo, konego bed ni embe obayo lisasi ei jo ng'anyo. Erokamano Kenya. Sharon, kinyalo winjo koka medo gimoro amora mane pach jopiny